Nyakora Mugiajwang dakika osekalo 32 tok saa achiel mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugiajwang okinyi makawuono wadwa twak otudore koda laro mano chiro Kibuye mano e county ma Kisumu. Wang'eyo ni chiro ma Kibuye en achiel kuom chiro ma iwacho ni en e open air market maduong' ahinya e pacho kae, kendo nitiere johala machopo kanyo kowuok e gwenge mopogore opogore, counties mopogore opogore, kendo chopo e chiro ma Kibuye kanyo mar mondo mi oloko ohala. Kopogore koda johala ma pacho kae, nitiere nyaka johala mawuok nyaka e pinje maoko mabiro e achiel kuom open air markets ma wantiere godo e pacho kae. Kata kamano nyaka sani koro wasebedo ka waneno ka nitiere tungni ma koni kod kocha ma mienjo e chiro ma Kibuye. Mano miyo mano boda kata county board ma county ma Kisumu koro nokawo okang' mar loro chiro ma Kibuye. Ang'o momiyo mae timore? To e kinde ma koro olor chiro ma Kibuye, bende johala ne omi milome kata notice moromo kapok olor chiro ma kamano. To gin okenge mage matend county ma Kisumu chano keto kare kapok oyaw chiro no ayanga. Tibo bed ka ilore kuom thuolo maromo nade, tibo yawe karang'o? Mane penjo mabo bedo ka waduoko okinyi makawuono. Nyakora Mugiajwang antiere kod wendo e county ma Kisumu, mano Charles Omolo, mano jalup manager maboma ma Kisumu. Oyawre Charles, ichiew nade ka intiere county ma Kisumu okinyi makawuono? Oyawre ahinya Joyce. Machiegni ahinya twak okinyi makawuono Charles. Machiegni ahinya wabo bedo ka wadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono ka Nyakora Mugiajwang bende rwako ni machiegni e twak marwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote mari, penjo, paro mora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Adonwa winja ne mondi kaka city manager mano ma county ma Kisumu kata maboma ma Kisumu Abala Wanga no loso e kinde makoro ne ogol chik ayanga mar mondo mi olor chiro ma Kibuye kuom kinde. Ka bende no wacho kanyo ni manen kaluore gi chido mar chiro no, gino mowacho ni keto ngima jogo maloko hala e chiro no kamaracha. Ka bende Abala no wacho ni gilore mar mondo mi ong'iane kaka inyalo ger chope mabeyo ka achiel kod loso kata duso aluora mano mar chiro ma Kibuye. Wawinja ne mondi kaka no loso. The Department of Public Health, my city county government, wacho ni nitie cholera. To ka cholera nitie to waseng'iyo chichete, wayudo ka standard magi ok richo except ma Kibuye. Kibuye takataka opong', chocho lil, drainage works opong', ji kuonde miuso chiemo ok ler ahinya, kuonde minyiewo chiemo to Kibuye market maduong' madil gi gik chiemo mitede udi, gik ma ji dhi chamo. Koro wacho ni kawuono walore mondo kiny gokinyi wadwa chako ywe Kibuye, wadwa golo takataka te, wadwa golo gik ma ji ogere kor drainage go, wadwa go yath kanyo kuom ndalo machuok mwakete maler, bas kore kwa chako wayawe kendo. Koro wadwa lando ni chieng' chiro ma Kibuye ma Jumapil idhi tim Uhuru Business Market. Mano city manager maboma ma Kisumu Abala Wanga kanoloro kolero moko kuom gigo mane omiyo lor chiro makamano. Kata kamano johala mano ma chiro ma Kibuye mane county ma Kisumu to ne giywago rochruok mano mar ohala bang' ka tend boma ma Kisumu noseloro ayanga chiro makamano. Johala ne ywak ni nokomigi notice kapok ne giloro chiro makamano. Wawinja ne report mano losnwa kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mayango kaka johala ne ywak ni sani koro ohala margi orochore kaluore kod loro kata loro
chiro ma Kibuye. To penjo bende ni be nomigi notice kosen gino mane city manager ochiwa chiwa gokinyi to wacho ni koro chiro ma Kibuye ibo bed kiloro. Wawinja ne report mar Millicent Adhiambo Monde. Ma echal chiro ma Kibuye, tingni mag ting'o taka ochopo kae mar golo taka mosechokore e chiro ni manomiyo olandlord mare apoya Odhiambo manyoro. Oko mar chiro ni e genga paya jouso manyo kama ginyalo kete mwandugi. Kai chiro wuon thoth stonde ni nono ka mwandu moko to picha mako ka wegi okoyawo. Jwala kotelnegi kod jakom mar chiro ma Kibuye Judith Matengo kata Nyaramba seoten bomano kuom loro chiro no apoya maonge milome kata notice mani ochiwnegi motelo ne okang' makamano. Kibuye en chiro maduong' mok nyal lor maonge notice okwadagi. To nyaka mi johala notice mondo gik makethore usi mondo ji ogol gigi. Gimedo ni thuolo mantie e chiche mamoko kaka Uhuru Market mani oland ni gidhiye nyaka gigol chudo korka giyud thuolo mar uso. Mondo kia Uhuru kia ng'agi nigo. Mondo. Ng'ato luonga gi chien nyisa ni mgari. In ga 10,000 mondo amiyi kata siling 5 maonge kata duma olo gowi sani. 10,000 nadhi golo ne kanye. Gima time Kibuye kaeri be akia nikech an tax asebedo ka chulo to gine moko gisebedo ka gitiyo tijegi. Jolago kwedo ni onge ng'ama osetuo kata ng'ama osewito ngimane matiyo Kibuye kaluwore kod tuo nyaldiema manomiyo lor chiro no bende giywago lal modhuro ma gidhi yudo e kinde ni ma olor Kibuye. Awakwayo ni ka nitie jachiro moro amora mowacho ni Kibipindo yudo kata mako otang'e nene kanyo osiptal mane jachiro no nie sekta mane ousango wan bende wanene. Sama nyithindo dhi yawo skul tegemeo marwa en ohalwa matindo mwagoyo monego bed ni ka county government nigi mpango to nyaka ginyiswa kama wadhi goyo ohala ma wan be wanyalo konyogo familia magwa. Chodhruwa mana chiro. Iwewa mondwa usi nyithindo yud kaka chiemo, nyithindo yud kaka dhi skul. Gavana oparie wachwa ni kaachiel gi Mr. Balawanga gipar gimonego gitimnwa mondo wayud konyruok. Jokanyo mag komiti mar arita kwe e od bura mamalo mane dhi nyime kod limbe margi alwora ma Nyanza kotenore kod bero sekta mar arita e kinde mane gilimo Kisumu ne gikwedo okang' mane okaw mar loro chiro ma Kibuye maonge notice mora mora manomi johala mondo giikre ka koro gidwaro mondo jokanyo duto ochan romo mar nyayo kwe mochwere e chiro no. As leadership we must listen. It's a market day. And Wananchi or the small traders had already prepared to sell their wares today. What happens when you close the market? What happens to their wares? What happens to the losses that they make? Jumbe adek mokalo, jola e chiro ma Kibuye ne obago ng'anyo e witaka mopong'o chiro no, mane miyo tiyo kanyo bedo matek kama duong' masani gidwaro en dhi nyime kod tijegi maonge songa mora mora ahinya to gisani maskunde yawo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kibuye, Kisumu County. Charles Yena mar mondo mi arwa keto aka intere studio marwe county ma Kisumu kanyo. Winjo kanyo kaka city manager ma injalup neno loso ko wacho ni kaluore kod lil mar alwora kaachiel kod muoch mar tuo mar nyaldiema emiyo lor chiro ma Kibuye. Kata kamano johala to ywak ni ne olore maonge milome kata notice mora mora mane ochiwnegi. Adiera nitiere kanye ang'o momiyo lor chiro ma Kibuye to bende notice nochiwne johala kapok olor chiro ma kamano. Charles. Kamano Joyce, adwa mondo mi awach ni mokwongo watimo mos ne oganda duto mag chiro matimo ohala e chiro ma Kibuye nikech gima notimore. Wang'eyo maler ni hinyruok mathoth osetimore ne jo ohala ma ok wanyal tamore, to dwaro mondo wang'e gima notimore momiyo no wakawo okang' machal kamano. The Public Health Department notimo assessment margi e chiro magiyudo ni nitiere gik ma
nyalo miyo landruok mar tuo mar nyaldiema medre e chiro kendo e county mangima kata the whole region mar Kenya. Ma biro nikech wach kolera ma waduto wang'eyo ni kolera nitiere sections of the country. Nairobi entie, Migori entie, Kisumu be entie, Nyando kod Kadibo oseyud cases. Ma nitie cases mosebedo confirmed, wasebedo nyaka gi deaths within the county. But nitie nyaka case ma nosebedo addressed and handled osiptandwa ma Lumumba machiegni kabisa kod Kibuye, ma nyiso ni bedo ni tuo ni ok en tuo ma yot ahinya, onyalo hinyo oganda kuom thuolo matin. Ok ne wanyal kawo thuolo mondo wawe mondo bed ka olandre. Kuom mano ne Department mar Health ondiko notice ma wacho ni mondo cease operations e market ma Kibuye mondo mi olos gik mane gi assess maginwang'o ni nyalo kelo landruok mar tuo mapiyo. Gimomiyo ne ginarrow down e Kibuye en ni ka kolera oseyudi nitiere e county ma Kisumu, to ing'iyo hotspots kuonde ma nyalo bedo exposed ma nyalo miyo jopiny hijre moloyo. Achiel kuom kuonde machal kamano en Kibuye, nikech Kibuye kaka ing'eyo, Kibuye en chiro maduong' ma ji were ka dhi e chirni mamoko. To kapo ni tuo ni nyalo donjo e chiro ka, to yot kabisa mondo mi olandre mapiyo to ka ng'adi matin e ute gi kuonde kamano. Ka ng'adi mana matin Charles, wacho kanyo ni county mano mochung' ne public health, department mar public health e county ma Kisumu ne otimo assessment e chiro ma Kibuye kanyo boyango ni en achiel kuom kuonde ma tuo mar nyaldiema nyalo landore ahinya kapo nochopo kanyo. Kata kamano assessment makama notim kuom thuolo maromo nade, to un kaka city manager kata telo mano mar boma ma Kisumu nwacho ni public health kata department mar public health nomiyo un notice mar mondo mi une kaka unyalo loro chiro ma Kibuye. Tiwinjo kanyo kaka johala ywak ni chiro ma kamano lor maonge notice. To ka public health nosemiyo un notice ni chiro ma Kibuye ni nyalo kelo landruok mar tuo mar nyaldiema kaluwore kod chal mare, notice no bende nuchwalo ne jopiny, to ne notice mar ndalo adi kata seche moko jumbe adi kata seche adi kapok nolor chiro ma Kibuye? Charles. Erokamano Joyce kuom penjo maber. Ka ne jo health ondikonwa, ne giwacho ni mondo wa cease operations mag chiro immediately, nikech nyaldiema en tuo ma ok rit godo. En tuo ma kiweye kawuono to in exposed to it, to onyalo hinyo kata mana ng'at ma ok ong'eyo ni tuo no nyalo chopone. Kuom mano ne gi advice wa mondo wa cease the operations mar chiro immediately. To wan bende ne ok watimo mano ka ok wang'iyo gima the side mar johala. Ne wa chako notify johala almost immediately, kendo ne waloso gi johala mang'eny. Ne wa kawo a whole day Saturday mar sensitize johala ma wamanyo nigi kuonde ma ginyalo dhi immediately. Thoth johala nodhi e chiro mar Uhuru, kendo ne giyudo kuonde ma gitime ohala. Ma anyalo wacho ni chieng' Saturday mane mokwongo no, chiro nodhi maber e Uhuru kocha. Joma moko ne wayienegi ma obedo opangre kuonde ma ok ginyalo yudo hinyruok e bath chiro, nikech magi duto ne watimo ni mondo wayud thuolo mar respond to issues mane public health raise, ma ne gin issues ma romo 5. Achiel kuom gik mane gi raise ne en ni chiro ne onge kod pi. Mar ariyo mane gi raise ne en takataka mane
obimbore to gi lil mar chiro kuonde ma ji timo ohala. Mar adek manigi rais ne en choche mantie e chiro mane ok nitie condition mar ler mane nyalo miyo tuo landre mapiyo. Mar ang'wen manigi rais ni kama gi duto timore to nitiere open cooking, tende ni ji tedo e chiro to ng'eni kaka gimulo chiemo expose jok manyalo chiemo go eko ne tuo machal kama. Kendo mogik manigi rais ne en ni nitiere since ni koth chwe to nitiere kaka jo ohala moko mathoth nogedo e wi drainage, mogeng'o drainage, kendo moko bende nogeng'o access points ma inyalo wuoth godo e chiro kitimo response moramora. Koro kuom gik moko ang'wen gi mondo mi ne wa respond ne nyaka wa nyis jo ohala mondo wayud ne kama chielo gidhi gitime ohala ka watimo response e thuolo machuok moloyo. Emomiyo ne nyaka giwuogi nikech e timo ler ni nyaka ne watim gimiluongo ni fumigation. Fumigation en olo chemicals. Ok wanyal timo mano ka chiemo mantie ma ji uso e chiro nitie, kendo ok wadwa mondo mi wachak wakel hinyruok moro ne jo ohala. Kuom mano ne wayudo negi alternative places ma gitime ohala. Iwacho kanyo makare ahinya kendo ilero kanyo gik moko abich mano miyo koro olor chiro makamano. Kata kamano nyaka sani bende wang'eni chiro makamano nolore ayanga chieng'a wanyalo joni en chieng' tich abich mano gole milome mano mar loro chiro makamano, kendo koro jo ohala ne chuno mar mondo mi omanyo kuonde mamoko magi time ohala magi. Nyaka sani bende usechako chenro makare mar neno ni gik moko abich mane Public Health Department oyango no winjo bed ni iketo kare be usechako timo gi yo makare. To chiro ma Kibuye ibo bed ka iloro kuom kinde maromo nade kata ibo lore en dweche kose jumbe kose mana ndalo kose lore kuom thuolo maromo nade? Charles. Kamano Joyce, penjo bendo kendo penjo maber. Immediately chieng' ngeso ne wadonjo e chiro kendo ne watiyo malach ahinya kuom timo assessment kendo giloso gi jo ohala. To kano tundo chieng' Jumapil ne wachako kane jo ohala mathoth osewuok ne koro wayudo thuolo mar chako timo clean up mar chiro. Ne wadonjo e chiro ma wachako ywecho. Tich makamano osedhi mbele chakre ngesono nyaka odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' manyoro kiwango manyo wachope en ni nyo wa ywe king'i adier kuonde ma ji use nyo ok ber ahinya sana e kind stalls mantie to gi shades moger. Kanyi dhi watim assessment adier to nyinwang'o ka ok gin kama ne ler ahinya. Koro ne waywecho nyoro ma wagoyo pi e chiro duto te kuonde manyo wayweyo. Machielo manyo otimre nyaka nyoro en ni jo ohala giwegi ma nyocha nitiere gi stonde gi e wi drainage nyo biro chako golo stonde gi kendgi giwegi ka gidhi kano materials go mondo mi walos drainage no, mondo ka gibiro duogo to wabiro nyiso gi kama chielo maber ma ginyalo kete stalls mag gi mondo mi giendelea kod uso. Ichaki penjo ni to ma dhi timre kuom thuolo machal nade. Wan wawegi wasebedo ka waloso gi jo ohala mang'eny kendo wasebedo ka wanyiso jo ohala ni gini ok en wach monego bed ni dhi alanda. Kaka jo ohala ose cooperate kodwa, ok wasebedo kod koko moro amora e chiro sama watim relocation. Ema ne wanyiso gi ni gini wadwa mondo watieke as fast as possible. Nyocha waloso gi jo ohala ma city manager wuon nonyiso jo ohala ni gimiwa 1 week nyaka wuok tich mabiro mondo mi wachak program mar duoko jo ohala e chiro. Koro wan wawegi wa work towards that ahinya mar mondo mi kik jo ohala hinyre kuom thuolo mathoth. Koro ok en gima dhi alanda indefinitely, en gima nitiere gi timeline ma waseketo. Charles, kapod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, wang'e ni apani en higni moko manokalo chien. Nitiere ndalo ma jo ohala mane use chiro ma Kibuye kanyo
nogol gi e chiro kendo moko kuom gi ne uso koka riambo ne gi uso but Kisumu Poli mane pap mantiere dier stadium kacha kane en chenro mano mara wanyalo wacho ni ne igero chiro ma Kibuye kata ne igundo chiro ma Kibuye mar mondo mi obed kare. Tang'e na diera e kinde ma ibero kata iduso kumoro mano nyalo nyiso ni onego bed ni ng'iyo yo makare kaka pi maler nyalo bedo kanyo kaka chope makare bro bedo kanye. Ang'o momiyo sani ma koro waneno ka koro nitiere shida mar pi kaachiel kod shida mar chope makendo omiyo lor chiro ma Kibuye to e kinde ma koro nigere mago bende ne gin gik mane oket kata ne wanyalo wacho ni ne moko kuom gigo mane omeny maler e kinde mane olore ka nigere e kinde mane johala uso machiegni koda stadium kata Kisumu Poli kacha. Charles. Kamano Joyce, adwa mondo mi awach maler ni Kibuye nitiere kod master plan mar gedo kendo gi design migero. To master plan no king'iye to nitiere kaka odwaro pesa mang'eny ma koro ne chunwa mondo watim gima iluongo ni facing. Wasetimo phase 1 ma watieko kendo naduogo watimo phase 2 mar that master plan ma watieko. Phase 1 ne watimo masonry wall moluoro chiro to demarcate kama chiro ogike kama chiro chakore. Nwagero sheds ne waketo pi e chiro. King'iyo chiro no gi e kona malo but police dog e kona iboneno ka wantiere gi a massive tank mar pi ma underground to gi overhead. Ne wagero access points within the market ma tende ni yore nwa plan maber ma nwagero nyaka choche. Kibuye nitie gi choche moromo johala tiyo godo. Ne wagero nyaka waketo lighting, waketo stima, everything mano wanyalo timo e phase 1 ma this project. Phase 2 ne wagero ne jo thep mwalo kucho kama gitime ohala. Kuom mano kane johala oduogo ne watimo assessment ni chiro ne nyalo chako tiyo gi facilities mantie ka ok ohinyo health mar johala. Gima osebedo katimore ang'e ni ng'ato nyalo penjo ni tang'o omiyo kane waketo pi to koro pi bedo ni koro onge sani. To kane wagero choche tang'o momiyo choche bedo ni koro kelo issue mar health. Adier mar wache ni choche mantiere e chiro johala wegi ema manage. Tiende ni johala wegi ma manage choche go ema onego bed ni ng'iyo kaka pi ma ji goyo flash gocho e chulo kendo johala gogo ema onego bed ni ng'iyo kaka iluoko cho maler mabede condition maler ma ok nyal lando tuo. Kuom mano wan wawegi kaka county watemo kabisa mondo mi wasupport johala mak mana ni kochopo kama koro ler mar cho ma wamiyo johala ema koro ok ber to wan be kaka regulators chaka koro wakam in to wach ni this madhi kelo tuo kendo mae gima ne jo public health mar watimo. Kuom sani ne bill mar pi ne pok ochul. Ng'ama onego bed ni chulo bill ni en ng'a. Ng'ama tiyo kod pi ema onego bed ni chulo bill mar pi. Bill mar pi mitiyo go e cho donge neno ka onego bed ni johala ma onego bed ni osechule kokalo kuom market management committee man wandikore go ka wamiyo choche go mondo mi otim. Kuom mano makosa nyalo bedo to ok inyal keto makosa no directly ewi county government to ikawo makosa no to iketo ewi johala kod johala mane giyiero mondo mi otel negi kanyo. Blockages mag drainage to kod access ma be timore ni johala odhi modhugore mopong'o kumoko nego gibede. Mae koro miyo wabedo gi situation ma wantie ni. To wach machielo Charles bende ka ng'adi mana matin.
kang'adi mana matin Charles, wach machielo bende en wach no mar taka. Makori wacho ni nitiere kaka taka obiwore ahinya e chiro ma Kibuye kanyo. Penjo, en ni chiro ma Kibuye kanyo, onge jogo ma seche moko ondiki mowinjo bed ni yweyo chiro pile ka pile, kata onge kuma nuyango e kinde makoro ne uyaw chiro ma Kibuye tok kanuse lose, kata nuse duso sura mare. Onge kuma nuyango ni kae mibobed ka iwite taka, kosa ang'o matimore, Charles? Korka taka Joyce, ler mar chiro, mar ywecho, mar yweyo kama ng'ato ka ng'ato tie en responsibility mar johala ka johala. Kuom mano arrangement mantie chiro en ni johala organize kaka yweyo chiro, tikao taka no tiketo kama waketo ayanga within the market. Iole kanyo to wabiro evacuate, tenene wabiro gilochwa to wagole kama ochoke no to watere kasese kuma evacuation makamano timore ndaladi, timore pile ka pile, koso timore bang jumbe, koso timore bang ndaladi? Wantiere gi program maluoro ma ka kanyo pong to loch wabiro to kao to tero. Koro ok en gima watimo as regular as possible mondo kik opong moyeji. Tado mondo me wach gimoro kae. Ko achien ka wasebedo gi situation e chiro ma johala moko otimo gima intentional. Ni ka giseywayo chiro to gikao taka to gidhi to gipuko e parking. Ka idonje chiro tinon ka e parking won kama mtokni go pake nitie kama taka ema koro ni dhi tidhuro e wi parking won teni koro waweyo kumono beni itere taka to wapuke kama ok ber. Mano ne en practice ma ok ber, kendo ncho watemo wuoyo gi johala kabisa mondo gine sense ni ler en responsibility mar both parties. Wabiro mondo mwakawe to onego wakawe kokete kama ber. Koro mano nyocha wabedo gi gwenyruok matin kod johala kuom puko nyocha ok en wach maber. Makmana ni tijwa kaka county en ni wa maintain ler, wa evacuate takataka ni pile ka pile kate thuolo mowinjore mondo kik ogingre kaka nomedo gingre no. Aya, kwa wadong mana gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi ma kawuono Charles. Kata kamano dagom mar mondo mi wawinjane sigana machielo manolos no odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo, nikech in bende iwacho ni e kinde ma koro ne usegolo kata ne ukawo okang' mano mar loro chiro ma Kibuye, ne unyiso johala mar mondo mi odhi oti kuonde mamoko, mano moriwo Chichwa kaachiel kod Uhuru Business Complex mayudore e kaunti ma Kisumu. Kata kamano penjo en ni un kaka ten kaunti bende nukonyo johala mar neno ni gichopo kuro e yo makare. We wawinjane sigana manolosnwa kod Millicent Monde. Mae chal chiro ma Uhuru Business Park gie sani. Bang' moko kuom johala ma Kibuye ne biro kae mar uso. Picha moko ka chiro ni sani ometni mopogore kod kinde machien kaluwore ni sani kwan johala omedore tok ne lor Kibuye apoya konten boma ma Kisumu nikech chido mare. Paro mopogore koro medo wuok kuom johala go, ka moko yuago dok chien e ohala, moko topoyo chenro mag ohala e chiro ma Uhuru. Radwana gone jo eltero kamano kuom reso johala ma Kibuye kech ne wadhi tho te gi kolera. Kanya wadonjo management ma Uhuru Market nyorwakowa maber. Nyaka ne wabiri ka to ohala poda ok obet maber nikech kastembe wa odong pod bagni moko kia kuma wabire, koro pod ok ohala ok obedo maber, lakini wamor nikech wan ka gi kwe. Johala koro kwayo tend boma ma Kisumu mar kawo kinde moromo e chano chenro magero Kibuye mondo ohala obi odoge wang'e maonge ng'ikruok moro amora ka gibiro gidok. Akwayo ni jatelo city manager kaka nyitimo miwa kweto ka pod ok iloso kanyo to wewa ka wabedi mondo pod waloka mondo kik wayud chandruok, to kiseloso to wadhi ka koro kwe nitie kusekawo gik moko duto makelo lweny. To na aneno ni mondo ji nobede ka kata na dwe moro achiel mondo mi Kibuye loso maber, nikech Kibuye osebedo kichapo ndalo mang'eny. Koro adwa ni mondo los Kibuye e yo moro maber ma onge ng'at mo madhi ywak. Akwayo Professor Peter Nyang' Nyong'o ni kako loso Uhuru Market ni olos Kibuye okete kabros gi mondo johala obed kama ber.
bende ne gikwedo wach chudo manyocha ilieko ni gichudo eka giyud thuolo mar uso e Uhuru Business Park. Wach mane osir kod jakom mar chirono kod kamiti mochung'ne chenro mag ohala ma Uhuru kuma ne gisingo mar chiwo stonda ne jogo ma pod uso e genga paya ma Kibuye mondo giyud lwasi makare mar uso. Onge pesa manyo watiyogo ka wadonjo Uhuru Market. Gima nye timore nye warwakogi magi moro ni ng'ato nye kawo pesa kuom ng'ato mano gima nye onge. Leadership mar Uhuru Market no bet piny magi winjre ni jomtumba mapok oyudo kamoro idhi losnegi shades mantie kagi idhi manyegi shades 2 gi stalls mondo warwakgi mondo giyud kuonde magikane mwandu mondo mwandu kik kethre. E sama magi duto timore, kwayo maduong' manyiedhore en mondo chenro mag gero Kibuye ma wang' ni timoni mondo time yor adimba mondo jola ma Kibuye obiyud lwasi makare mar uso mochwere maonge ng'ikruok moro amora e kinde mabiro. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Uhuru Business Park, Kisumu County. Charles winjo kanyo kaka johala koro ne ochopo e chiro mano mar Uhuru Business Park mayudore e kaunti ma Kisumu. Mana penjo mabende apenji kacha ni gin okenge magi manuketo piny mar neno ni ukonyo johala mar mondo mi ochop kure yo makare mondo gidhi mbele kod ohala mar gi yo maber kata bedo ni giwacho ni ohala pod ne piny customers no ng'iyo yudo gi Kibuye sani koro nyaka gidhi Uhuru Business Park. To gin mikakati mage kata okenge mage ma uketo mar mondo mi une ni tuo mar nyaldiema oko chopo kata oko bedo e gwengego mag Uhuru Business Park kaluore ni kata Uhuru Business Complex kaluore ni nyaka sani bende wang'e ni kwan mag johala mani kuro koro medore kipimo kod mago ma yande uso kuro. Charles. Erokamano Joyce, amora ahinya gi kaka utimo coverage uwinjo duond johala kendo uneno comments gi ywak margi to kata gimoro madigi bed godo. No watemo kabisa mar guide johala mondo mi oyud kama time ohala kuom thuolo mantie. King'iyo Uhuru Market kama ne wa guide gi mondo gidhie en kama olos maber. En kama onge buru, en kama pi nitie, en kama choche nitie kendo ler, en kama ikete taka nitie molosi, en kama bende nyalo ting'o ji mang'eny. Kendo johala kano donjo kacha gidonjo ma sani winjo kamoko wacho kanyo ni da wawegi kuom thuolo moro kata mar dwe kata ndalo madhi mbele mondo mi gimetiyo kanyo nikech gidhi ginon ka environment mantie kacha ok rachruok mak mana ni kantiere improvements to wanyalo keto improvements. Ji no donjo kacha mang'eny but capacity mar Uhuru Market nyalo accommodate even more in terms of facilities mantiere e chiro kacha. Kuom mano daher riwora gi johala moko ma winjo kawuoyogo ni ok wa encourage mondo mi johala odonj kacha ni chulo gimoro. Ok apar ni ka wawinjo mwayudo proof ni nitie ng'at ma dwa mondo kawo pesa ka mi ng'ato space to mano ng'at monyalo kawo ne ondam. Kendo proof ma kamano ka wayudo to kawa action almost immediately. Na watimo process maber kendo pod watimo. Kapo nitie johala moro amora ma nokoyudo space kata ni koro pod enoko kacha to nitie thuolo mar mondo mi omanyne kama onyalo timo ohala. Winjo ka johala ma wuoyo go be ochako wacho ni degi gomb mar mondo mi oger Kibuye malich moloyo chutho. Daher nyisogi ni wan kaka county wantie kod chenro mar timo phase 3 mar Kibuye at the right time. Wabro loso gi johala to wabro nyisogi ni awachano mar mondo watima gima to giye kodwa through public participation components monyalo chakwa media chiro mondo o improve chiro. Chiro mar Uhuru bende nitie kamano. Mana mapio tika chiro mar Uhuru adwa mondo mi ajeo jopiny ni gi many kama Uhuru nitie gi bige yudo mwandu. Gibigi nyeo mwandu Uhuru en kama ber, nitie parking, nitie everything. Inyalo biro mondo kawo mwandu ni kanyo. Kamano.
Nitie janeno wa moro kae mana mogik ka watieko wacho kae ni the county government has a public health stroke sanitation department. Why is there no program for cleaning and maintaining the required health standards regularly? You wait for cholera outbreak to act. Kachiel kod wach ni mogik Charles ka watieko to usuru ma ichoko kuom johala ma yande uso Kibuye usebedo kutiyo godo nade makoro miyo sani koro chiro lel emimiyo kori lore kwatieko Charles. Kamano. Adam natie kawacho ni lil samoro inyalo chao ogwang tichayo bende gweno manodhi oko kocha. Nitiere kama waringo wagike kechwata mondo mi wateg jowa kaka chiro ka chiro wata mondo wateg market management committees mondo mi be okaw a role in the contribution mar management mar markets. To okwasebedo ka wawuotho maber gi johala moko manotelo e chiro minwango ka seche moko coordination bedo marach ma miyo market ok yud thuolo mar bedo makare manyalo johala nyalo timo ohala. But wawacho ni going forward wase chako program mar review chike mag chirni waduto mantie city kendo kaka koro chiro kaka Kibuye nitiere yiero monego beni timore magi duto wasekete chenro maber mar mondo mi ka chopo chieng' ma yiero no bro timore to yudo ka wasele kuonde ma nitiere buche wadino duto te makoro johala kabiro e chiro mana kaka governor Professor Anyang' Nyong'o nyocho wacho ni johala kosemi chiro ni biro ni uso to tij uso namba 1 weche mag telo biro secondary mondo mi wabed kod kwe chirni ji biro timo ohala obed kod mwandu kendo mondo opidhgo nyithindo okonygo jogi. Mano wach maduong' kabisa. Janeno no penjo gimomiyo ok wakawo hatua mapiyo gi public health department marwa. Aparo ni hatua ma ne public health department marwa ne okawo ka ok warito mondo ng'ato otho. Nawinjo ka johala moko wacho kanyo ni mondo approve ni ere ng'at ma cholera osemako e chiro. Ok tim kamano. Ok rit mondo cholera omak ng'ato eka mondo mi warespond kapoko omako ng'ato to osebedo machiegni kodwa mondo wa forestall kata wa control ginene tuo mondo kik donji mahinywa kamano. Aero kama na inya Charles Omolo jalup manager boma ma Kisumu kom ka uthulo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi wabed kod twak penjo taneno ni thoth ahinya joneno magwa Ruth Nyathi Ochieng'a kachiel god Andrew Ouma penjo mathoth mak mana ni thuolo marwa okinyi ma kawuono moruma geno nubo bedo ka uketo kenge makare mar neno ni uloso kendo yweyo chiro Kibuye yo makare mar mondo mi obed maler obed rang'iny makare ma johala nyalo tiyo yo maber ma ok ket ngimagi kama ng'awo. Iwacho kanyo ni kaber to wuok tich donge ema kusetieko chenro duto mago mag yweyo to seche moko johala nyalo dok. Kata kamano warito neno ni obede yo makare mondo tuo mar nyaldiema bende kik landre ahinya e kaunti ma Kisumu. Ero kamano ahinya Charles Omolo jalup manager boma ma Kisumu mano watak godo achiel kachiel kowuok e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Nyakwara Mogia Jwang in bende agoni ero kamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machope giko mar twak maro mokwongo e chenro mar Rupin. Thuolo marwa emobedo matin. Kata kamano iwinjo kanyo kaka city manager mano jalupa city manager ma kaunti ma Kisumu lero gino momiyo nyaka ne gi loro chiro ma Kibuye mapiyo mar geng'o landruok tuo mar nyaldiema. Johala obeda kod horruok gitimo hala kuonde ma ong'is gi mar mondo mi gidhiye mondo ngimagi kata yuto margi mapile ka pile kik dog chien. Nyakwara Mogia Jwang akaw mana yweyo madundo gi sani chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi jail lieta kik idhi mabor.